makare. Ramogi John kawadhi mbele kod weche manyien mag migago ni kuonde tiegruok madirom 59 e kaonti ma Kisii oyudo mashinde mag gedo mabiro konyo e ting'o malo puonj mar gedo kod yuayo thuolo mathoth mag tije ne rowere. Koloso e seche mag yango chenro mar chiwo tiegruok e wi pur e boma ma Kisii, Gavana ma Kisii Simbarati owacho ni gijiwo sekta mar gedo ka gigeto dongo sectors mopogore opogore. Arati owacho ni tend kaunti ma Kisii oketo tenge milion 47.3 mar gero godo kuonde tiegruok manyasani ka milion 169.9 oket tenge ne gero skunde mag nasar e sub counties duto ma Kisii. Tutakuwa na hizi kwa sababu ya mafunzo ile shule ambayo itakufanya vizuri, tutaongeza wale wengine na ndipo tutengeneze pesa. When a system hawaki, even if you wanted to eat, you can eat. You can't eat from where system is down, is dead. Buch jodongo oganda Mapokot kwayo